Kwa dhimbele nyakora mga juang gi weche mamoke ni Papa Mardin mano mar kopere Papa Francis okwa jokristo mondo par jogo mokali e chiednade mag lwenje kod keche piny mangima. Notelo ne jokristo mag din kopere piny mangima hingo odiechieng' Krismas e log tich mar Catholic mantiere St. Peter's Basilica e boma ma Vatican. Wycliffe Oko ntiere kod ler mar wachno. E otieno mar tarik 24 e laru mar St. Peter's Basilica, ma en log tich mar din kopere piny mangima, mayudore e boma mar Vatican. Jokristo e din kopere molo eklesia mar goyo erokamano ne odiechieng' makende magin kanyakla kod jokristo mamoko giyango kaka chieng'no mane onyuole jawar Yesu Kristus ma wuod Maria. Tok thuolo manok to misa chakore ayanga. Alam kwako lwasi mar St. Peter's Basilica duto ka irito ranyisi mar nyuol Yesu. Tok nyuol wuoyi Yesu Kristus, Papa mar din kopere Papa Francis iriembo mos gi kome kochomo e altar mar rwako kendo gwedho nyathi makidorono. Kokalo e kido kod timbe mag din kopere, toke noto iko wuod Maria nyaka kama oyiedhe mani kod ranyisi mar kul mar dhok. Gie kinde ni imiyo joneno thuolo mar neno wuod jawar Yesu Kristus, ranyisi ma ipimo gi ndiko mar muma e kinde nyuol Yesu e boma ma Bethlehem. E ote mare ne jokristo duto e piny mangima, Papa Francis okwayo jokristus duto mondo oparie jogo makali midhiero mag lwenje kod kech ka okwedo lweny madhi nyime e kind Ukraine kod Russia. Perché mentre gli animali e kinde ma jamni chamo chiembgi ma gin lum kod obok, dhano ma odak piny to ni kod riyo mar mwandu, telo kod loch. Riyo mamiyo gitieko jirendegi, owetegi kod nyiminegi. Lwenje mathoth matimore kuonde ma opogore maratich jogo ma ok onyalo yudo e hinyruok maduong' moloyo. Giustizia. Wycliffe Oko, Ramogi TV. Nyakora Ramogi ndaka